Ochung yakoromo gi chenro machielo mar ohala gi mwandu kama wago mbaka mopogore ewi ohala. Odiochieng' ma kawuono wan kodi Simfos Okinda elo Cleophas Oluoch. Kik idhi mabor. E ohala wa mokwongo kawuono warango gero kachiel koda duso nyayot. Ne wago mbaka kod wuod Luo John Odhiambo ma bende ni kod lony gi mor mar duso yudi. Kano tieko mbalariany, John nong'eyo gima nodwa timo. Wago kode mbaka mondo wang'e midhiero mosekale, ber moyude kachiel koda kaka omedo timo ohala kata bed ni samoro ok oyot. Gi nyinga iluonga ni Odhiambo Otieno John. Tich matiyo an contractor mar interior works. Koro a section wa mar natural stone works ni, whereby wadil gi cladding mar wadil the exteriors magudi, specifically any landscaping section, but waluonge ni hardscaping. Hardscaping otingo natural stoneworks, otingo cabro, otingo flooring, otingo mostly koro magi gichon noken popular, but koro ji osechako kawe in uptake kagi kete e udigi to kelo a very nice luxurious finish e udi ma kinde masani. Gima nomiyo achako ohala ni naneno gap e market, nikech ni yudo gini ji mang'eny nok time sana, kasto nitiere perception ni en gir jo pesa sana. Koro neno kiseneno gap kanyo tidonje tineno kaki balance gima ji wacho, gima ji dwaro, gima ingo, tichako timo ohala. Kana tieko campus 2018, anadonja Jua Kali. Koro nadonje sites ka act kaka site manager, site foreman, matintin, nan junior sechego. To koro naneno ka tijno noken consistent, nikech ka site orumo, iduogo, ibedo, ionge tich. But koro naneno ni ntiere kuma anyalo position myself to abro bedo full time e ohala. Koro nadonje ema na identify gap ni, na yudo ng'ato, ne waromo gi ng'ato mane timo gini e site, to nadwaro ng'eyo more about it. Koro penjo matin gi mako gisiro badaka gi kacha, to kamano e kaka nayudora ka adonje e ohala. Though noko chako koduong' kama, nochako konye ka en gi matin, but over time Nyasaye osekonyowa ma wachopo kuma wantiere. Gima miyo amedo dhi mbele sana e wuodhni en sama seneno ka a serve customer, to customer no mor gi tija, mo miya referral. Mano is a very huge inspiration mamiyo kiny poda chiewo wabiro ka ang'iyo jotija, wangado kite, wakelo stock, wamanyo customers to pod wamedo timo supply gi fixing. It takes sacrifice. And e biashara tete nyaki bed gi sacrifice, nyaki bed gi discipline, very important. Kendo discipline no en topic maduong' sana e ohala, nikech ntiere discipline mari ki individual, ntiere discipline mari kaki relate gi ji, kaki relate gi jotiji, ntiere discipline mar pesa, ntiere discipline mar time, to ntiere discipline mar work ethic mar gimi promise be deliver gino oso ki deliver. To ko ki deliver, mesha mane midhi kao ma ensure ni customer no ok dhi wang' kodi. Mi ensure ni at the end of the day imoro customer. Apuonjora gima duong' sana e ohala over the period, to en gima iluongo ni patience. Inyalo yudo customers moko ma gin time bombs, gimoro matin osechwanyo gi to odwa olote iri. Koro nyaki bed gi patience mar absorbing energy momiyi, ti relax go, ti bedo wise mondo ing'e kaka idhi duoke. Neno patience mar also mar generally kata mar pesa. Ntiere e Jua Kali kan ntiere seche ma tich onge, karibu 2 months 3 months. Patience no ang'o madhi miyi pod every day imed pile imed chiew kapod ibiro kata ka tich onge. Nyaki bed gi patience no, patience mar that dry season, you know. Nyaki general but maduong' te en patience gi ji gi everything. Osemiya wisdom maduong' sana e journey na mar ohala. Of course biashara ni profitable, nikech kade ok en profitable sani de ok wan ka. To ase achieve gik mang'eny e my personal ngimana ma kian
to kata e biashara nikech kane wachako to ne wachaka chaka e yard moro matin e bath ndara but koro sani ma wabiro ma lease area ni ma wanyalo kata gero ot makama manigi display ma ka customer obiro to nyalo neno designs mopogore mag natural stones ni wanyalo kata duong moro ineno koro sani ok wategemea ni pesa mar customer ema wakelo godo stock but wanyalo tiyo kata gi pesa wakel stock obed ka koro stock obed ka rito ka stock. Challenges mantiere to ng'eny nikech ntiere bureaucracy, ntiere competition, though competition to ok chando ahinya nikech wan sure gi tich ma watiyo kendo wan gi capacity. Koro like anyalo wacho Nairobi ka wamako maber nikech ka wang'iyo kata jok ma wanyalo luongo ni competition what to go somewhere. Challenge moro mabe waseneno en customers. Chudo en a problem. Nikech customer kosebiro ogo order mochulo deposit. Yudo seche mang'eny deposit no ema watiyo godo ka wa procure materials to wadhi tiyone. Koro balance madong gacha 30% cha 50% cha ema wategemea mano ema ogero ohala kata mano bed profit wa. Koro yudo customers moko kise install ne gigo koro odwa chendo gi payment no, odwa ni uluru mara okelo shida matin kia ni kao kotim mana flimsy excuses mondo koro dongi pesa no. But over time wase ng'eyo kaka wadil gi mano nikech contracts tema watimo nyaka wabed gi contract mobedo sign ma kidwa chando waka customer koro wanyalo donjo ni kamoro kata ka police kata e court mondo chulwa pesa wa. Mane challenge maduong' sana era masani one technological era. Kidwa chako ohala okonego ipar sana about capital nikech inyalo chako ohala gi zero capital nikech internet oseketo everything in a level playing field. Inyalo donjo internet tichak uso gimoro tichaka ineno. Koro kata wan oken input wakende magmiyo wa customers. Watiyo gi marketing agents maka gidhi oko kucho gi yudo sites gi kelonwa tich wamiyo gi commission. Watimo marketing wa sana online to mano kelonwa customers mang'eny sana. Koro kuom ng'ama dwa paro chako ohala kata kaka ma attitude is everything. Attitude mimiyo gimoro bro determine ka ohala no dhi chung kata dhi lwar from the first day michake. Consistency mari e biashara mora midwa chako nikech nyaki inyisri kendi ni biashara ni pile mae machamo mae manindo ko chiewi kata e rotieno inyalo chungo mi watch everything about biashara kata miselan. Ineno ohala kichako nyaki bed gi department miluongo ni department mar pesa. And kata ka okinyala bedo gi accountant from the first point, inyalo bedo gi accountant ma every gig ichule every gig mang'iyo ni pesa nikech sama client ochudo ng'eni mano oken pesa ni mano pesa mar tich ma kose chuli ti chaka tiyo godo ichako bwaso ka ichulo rent ichulo ibro dongi pesa ma ok bitiyo tijno to ibro kelo shida. Koro gima dwaro ni pesa kose chuli oken pesa ni mano pesa in fact dwaro in gi account mar kambi ma pesa no kodonjo kanyo ok assume kata okodonjo then idwa ng'eyo ni tijni odwa cost yadi to chuli pesa di madhi tiyo no ang'o madhi dong balance madhi dong cha profit no madhi biro mane madong e kambi mane madhi ofuku ni mane madhi e miscellaneous gig makamago. Koro bookkeeping en gima muhimu sana. Accountant custom periodically nyaki bed ki audit accounts magi mondo ing'e biashara mitimo ni de omi pesa koso iwes mana time ni kanyo mondo kapodoko mi pesa inyalo ng'e okay gima nyalo timo we raise prices ga mondo abe ayud gimoro. You understand? Kasto be sani koro wadonje kinde makoro ushuru nyaka chul. Koro deal mora kaka somo gine ni nyaki bed gi allocation gi provision mar ushuru. To ushuru no nyaki imed 16% no aside mar customer nikech
kikete profit ni okidhi dongi pesa. E wuodha katimo projects mopogore, aromo gi customers mopogore. Aromo gi joma dongo e serikal, aromo gi joma nigi pesa, aromo gi joma onge pesa, aromo gi joma gombo, ineno. Koro experiences go, gi gik maneno, idonjo yudo ng'ato gero ot moro maduong' miya inspiration manyisa ni kata ambi anyalo achieve mano. Kasto over time, kila client more, every client biro gi ideas meki. Koro ideas gi kawuono aneno gima kama, kiny aneno gimopogore, aneno gimaber, aneno gimarach, mago te spike akili na to miyo amedo bedo gi creative ideas. Kata ok kuom designs mawachiwo, kata kuom biashara moro anyalo neno gimoro to business idea chipuka from kanyo to awacho ni ma anyatem, ma ok anyal tem. To ka in any part mar Kenya waka, inyalo yawo ohala ni, kata inyalo bedo kata distributor wa. Nikech giminyalo timo, inyalo biro iwuoyo kodwa, waketie database wa, to wamiyi samples, kata inyiew samples, idhi kete display. Ma kiyudo customers ma kuma intiere no, ka en order maduong' to koro wa process order no from Nairobi. Nikech seche moko customer ni Kisumu, customer ni Oloitoktok, customer ni Lokichogio, okonyal biro all the way to Nairobi mana ascertain ka wantie. But ko yudo ka ntiere agent marwa kumora mora, to odhi otimo deal no gi kanyo, koro ini nyalo order pomwa koni to watimo ni transportation mar order no mangima, kata funde wabiro to timo installation. Kasto be watimo ga apprenticeship mar funde, especially sites ma wadhie, wan ga gi tiers mag funde, wan gi the main fundi, wan gi the assistant, to gi jopuonjre gi machako ga ka jolwedo. Koro over time gimoro ichaka from somewhere, nikech kata funde go nokonyuol gi ka ging'eyo keto cladding. Importance mar bedo gi a physical location en oketo trust e customer. Nikech online kuro okober abera ebe orach, nikech ntiere jomoko ma online kuro oserodhgi, osepadgi atari, nikech ng'ato go simu, oneno page mar ng'ato kaka osuki, kogo simu ikoni ni oro pesa, ko oro pesa to koro osebedo blocked, koro bedo con. Koro ntiere customers moko magin ok giamini ni any transaction nyalo timore online. But koro watimo balance, wan gi online, wan gi physical, ineno. Kendo wan gi also pick up points. Nikech sani wan Ruaika, wan gi pick up point Karen, wan gi pick up point Thome, wan gi pick up point Ruiru, ineno. Koro customer kong'e ni nigi physical location, onyalo biro mo ascertain ni kare gimuso oken yamo, uso gimadiera. To kasto be wa encourage ga customers obi, mondo kapod okia gimodwaro, onyalo neno from displays wagi ma waketo ka mathoth, onyalo neno order cha nyalo nenre maber gi design. To nyalo biro o feel quality mar product ma wauso, to bedo assured a guarantee of service and product e ohala wadi. Ana wachoga akodoga young people like me, kata maluwa, kata moko mosekala, akono ga a statement gi English, ni if you are not thinking big for yourself, who is doing it for you? Ka okipar maduong' ne ngimani, ng'amidwa ni mondo parnigo. Penjo no kende oromo mondi I decide gimidwaro e ngimani gi gima ok idwar. One located Ruai bypass, kia gi Utawala, idonje service lane no, idhi on your left, idhi neno BV Mazeras, okay? Online, idhi yudowa BV Mazeras kata at Stoneworks Kenya, e Facebook, e Instagram, website wa wan gi bvmazeras.com, to kuom kiyo wan watoli nyalo yudowa e namba 0700 438 723. Nono abiriyo nono nono ang'wen adek aboro abiriyo ariyo adek. Mana kaka anya Karamogi ageno ni sigana mar John ojiwi e yo achiel kata machielo, kendo nitie gimoro minyalo kopo sani kata bang'e. Gi thuolo ni adeno ni wakaw yo machuok, waduogo kod ohala wa mar juma.
Dawe nyathina, ano kanyal bet kae. Ing'eniya, ano kayie gi keny mari gi Rakeshno. Ema miyo ineno ko kanyal bet kae. Ochuna monda dogi. Niti ben kod adier. Abro chung kodi. Sama bro woke odni, chunya bro bedo kapari ahinya. Abiro ga gombi ahinya. Okanyal ya mondo wachni odhi nyime. Ukilipa na Airtel Money, unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Egweng kama nam chiwo ngima. Ng'ata chiel ema chiko gik moko duto. Anyola mabalo ganyola. Ok en anyola. En balo. To balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth. Onge mindni, bondo, mana winjruok. Bedo maonge geno nyalo miyo ji oked ne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo res go ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigeni moko ma ok nyal nimo. Nambe winjo ka luonga. Nyalo nega. Kendo en adiera manigi teko mar ketho piny ruoth. Rembo Daniel Lobni. Okepi. Nam wiye ukwil. Bwana nam kau gi madwaro bwana. Bwana obro mnang'eyo samoseka. Mirima. Tich abich kod ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kero nyakoromogi parni ohandi bende nyalo bedo e chenro ni. Tudi kodwa namba mar ote machuok en 3-600. Ka ok kamano inyalo yudowa e mbui mag oganda Ramogi TV. Ok ing'eyo ohandi ema nyalo bedo e chenro ni. Ka ok kamano machiegni warango ohala mar juma, kama bende watwak kod Eric Otieno, ja ohala manochako ohala mar ndiko mwandu ma bende dho ngere luongo ni branding and printing. Kato bedo ni achiedh nade maka kod kacha no yudo, sani entiere kod dukni 3 matimo ohala makamano. Ani luonga ni Eric Otieno, ajaki Sumu, awuok kamoro ni Ahero. Ohala mwatimo kaendi en ohala mar printing. Ei printing industry ka watimo gik mopogore opogore. Watimo printing mag lewni, watimo printing mag kalatese, watimo branding. Yani ka iya ohala kamoro mar duka, to idwa ni ohandi no nen maber kabisa. Koro inyalo luongowa to wabiro, to watimo ni design mar duka nino, kaito watimo ni branding mar duka. Wanyalo timo nigo gi sticker, wanyalo timo nigo kidwaro 3D, benti wanyalo timo nigo through banner kata mana through light box. Koro luore gi dwaro mari kata gi bei bende, bei mari mar gimidwaro. Gima nomiyowa mijing'o mar chako ohala mar printing ni en ni ne wang'iyo, ne wayudo ka ohandni mitimo ng'eny e Kenya ka. To ne wayudo ka ohendni kaka mag uso lewni, ohendni mag duka, kata ohendni mamoko mag samoro mag matatu kata mopogore opogore ng'eny. Koro wan kaka wan wawegi, wan Chesi, ne waneno ni ohala mar printing ni otin, ji pok nodonje mang'eny kabisa. Kaito en ohala maber bende kabisa, nikech iyudo ka ndalo machon ji ne yawo dukni to ne ok ging'e. Samoro ng'ato yawo duka to oonge gima ng'iso ni duka ne ni usang'o, ineno. Koro ne waneno ni mar mondo mi ng'ato ng'e gimitimo kamoro, ne nyalo bedo maber ka iyawo duka to watimo ni branding mar duka nino.
koro ne bedo maber, miyo ji kastembe gi yot mar ng'e kuma intie kata gimitimo. Ohala ni ne wachako, aparo ni en sani wan gi higni ma wapar nyaka ne wachako ohala ni. Ne ok wachako kaka sani kineno ka ineno ka wan gi mashinde mang'eny. Ne wachako ka wan gi mashin achiel kende. Masin mane wachako go ne en mar printing mar bana. Apa ni ji mang'eny ong'i bana. Ne wachako gi printing mar bana. Koro kaka ne wadhi to ne wayudo ka ohala ni ne en ohala maber kabisa. Kendo ne wayudo ka ji mang'eny ne biro ne timo printing mar bana to gi lewni. Ji mang'eny ne brand lewni. Koro mae mano miyowa mijing'o mar medo machines moko. Koro kaka ne wadhi, ne wamedo machine, ne wachako gi machine matin ma ne ok nyal print bana maduong'. Samoro yudo ka kaka billboards michunge barabara gi. Sani neno ka ging'eny sana. Ne iyudo ka machine mane wan go ne ok nyal print mar bana no. Koro kaka ne wadhi, ne chunowa mar mondo mi wanyiew machine maduong'. Machine maduong' en ma. Koro ma ka ne wanyiewo to nokelonwa ohala kabisa. Okelonwa ohala maber ka wadhi adhiya kamano ma uchopo nyaka kama koro ne waneno nikech gigi bende dhi gi time. Nitie time mane ji nohero light box. Iluongo ni light box. Mago pod ni e buo printing industry ka. Koro light box ni ne ji ohere chon. Lakini sani tinde ji ok ohere. Sani koro ji aparo ni kaluwore gi teknoloji aparo. Ji dhigi kaka gik moko lokore, kaka piny lokore. Koro ne waneno ka ji ne chako we light box. Koro ne wakelo moro kendo mobiro sani iluongo ni 3D. 3D gin letters. En letters kidwaro nying to wang'ade through letters. Wang'ade through letters. To pod wakete oliel. En gima neno maber kabisa. Challenges ng'eny. E ohala mora mora wan gi challenges. Onge ohala minyalo timo ma ok ikali e challenges. To e higni ma wase bedo kwa timo tich mar printing ni, challenges nitie. Challenges mabiro chalo kama. Iyudo ka nikech tijni kinde mang'eny watime through online. Ji mang'eny makelonwa tije ka gin joma ok wang'eyo, bende gin joma wabende ok wang'egi. Koro gibiro, samoro yudo ka ng'ato oyudo namba media kama wakete, kama walande tijwa no. Ogo simu maber, owacho ni odwaro gima kama kama. To iyudo ka samoro okoni nodwaro tich ma samoro en katin samoro 100,000. To owacho ni tijini odwani kuongi time, kisetieko time to biro timore nade, obiro chuli bang'e. Koro wabende kaluwore gi trust ma wan go gi kastembewa, wakawo pesawa, wadhi wanyiewo go material, watimo gimoro amora kaka dwarore. Koro ka wasetimo tijni ma watieko ma wadhi waketo, kaito iyudo ka client koro timore nade, client olal. Koro bang'e no omak simu. Ama samoro ogocho ni maber ni bi kama ibi tim tijni, wadwaro tisede kata mana 5,000. To okoni tishade gi adwaro gi bang' period maromo kama. Koro wabende wakasore to watimo negi kaka gidwaro. Bang' kisetimo kamano to mitiyo gi pesani, kao pesani midhi tiyo go mang'eny kabisa. Kech ing'e maber ni tok mano to idhi timori nade, idhi yudo ohala. Koro kisetiyo ne ng'ato maber kamano, mi deliver ne, tero ne tich, mokao tich, to koni ni pesani idhi yudo bang' kinde maromo kama. Koro kosedhi kamano, tisede ni sekawi tero, isetiyo gi pesani, bang'e koro samoro igo simu to ng'ani ok mak simu, dhi molal kabisa. Koro mago gin challenges ma wakale. Mago achiel kuom challenges ma wakale ma samoro nyalo duoko wachien. To ne wabet piny kaka wan kampani mar Jessica, ne wabet piny ma ne waneno ni gima ne nyalo konyowa e kalo challenges gi
ne en ni mondo ka client ne dwa ni mondo miwa tine tich, oyudo namba wa kamoro dwa ni mondo watine tich, ka wasetimo ne tich ne waketo ni nyaka ochul atamalo mar nus mar pesa mane wawinjore kode cha. Koro ka osechulo mano to ne watimo ne tijino, then modong' matin cha ochulo bang' ka wasetimore nade, ka wasetieko tich. Koro yudo ka ne ok wabed gi lal mathoth nikech ka ne osechulo nus mar pesa cha, to nus mane ochulo no wakawo to watimore nade, wadwa nyiewo go material to watiyo, then watero ne tich to chulo modong'. Koro mane kaka wasebedo ka watimore nade, wakale challenges. Jotije mo wan go ka ng'eny kabisa. Mokwongo kampani waka wan gi, ka wachako tijni nyaka wabed gi designers, nyaka wabed gi joma timo designing. Kowuok kanyo wan gi joma timo fabrication, kaeto wan gi joma bende timo nyaka marketing. Koro wan ji mang'eny kaendi. Korka designers ka wan gi ji malao ji 12. Then jo fabrication kocha bende wan gi dhano malao dhano 12. Then korka marketing bende wan gi ji 3 matimo nwa marketing. Nikech sani aparo ni gimoro amora ka ok itimo marketing to ok nyal timore maber. Nyaka iland tiji. Wabende tijini watime mar lando ne ji ohala, to wabende nyaka watimre nade, nyaka walando handwa. Kamano, koro wan gi ji mang'eny matimo tijni. Wan gi designers matimo designing, kochakore designing, kowuok designing to bire machine ka itimo ne printing, then owuok odhi e workshop kocha korka fabricators. Koro jo fabricators ema koro tiekonwa, gine makoro gitimo no final journey, gine makoro giloso nwa gino bedo kaka idware. Kastembe wa thothwa mana kaka wacho chien kacha, onge gimoro amora sani ma inyalo timo kata ohala moro amora minyalo timo madhi maber ka ok itimo gimiluongo ni marketing, lando ohala mari. Nikech wabende gima mana kaka wacho chien kacha, walando ne ji ohendnigi mar mondo mi ging'ere saidi, ama custom base mag-gi ong'e kuma gintie mondo bi mang'eny. The same, wabende watimo gima chalo kamano. Watimo custom base magwa wayudo through media kaka kuonde ma wayudo gi en TikTok, Facebook, to gi Instagram. Mage kuonde wagole custom was mostly kama wayude custom ahinya to en TikTok. Wang'eny ahinya e TikTok. Gima miya mijing'o mar mondo mi samora chiew gokinyi kabisa kata ka winy pok okwongo na chiew, en ni ohala ni ber. Nikech sama biro ka to ok abi koso customer, nyaka yud customer. An sure ni sama chiew nyaka yud customer. Koro mano miya mijing'o mar chiew kabisa, kaeto ohala ni adhi ayudo ka en ohala maber kabisa. Nikech sani kaparo ni josiasa ochiegni chako timo gimiluongo ni campaign, to josiasa dwa timo gimiluongo ni branding mar lewni.
king'iyo jo ODM, jo UDA, kuonde mamoko josiasa ng'eny sani gimanyo kuonde ma ginyalo time branding magi. Koro mano gima kaparo tang'e maber ni kabiro ka to tich matimo en mar printing ok abi koso customer. Koro miya biro gokinyi kabisa kendo miya mijing'o kang'e maber ni gima dhi timo nyaka biya kochopo godhiambo nyaka yude gimoro, nyaka yud kaka dok gi gimoro e ot. Gima nyalo wacho ne owetena matindo tindo manoko kata osiepewa manoko ma samoro ok ong'e ber ma tijni, anyalo wacho ne gini tijni en tich maber. Kata ng'ata ma nigi gombo mar yawo ohala ni, tijni en tich maber kabisa. To kidhi kuonde moko kaka Kisumu, Homa Bay, Migori, iyudo ka tijni pok ochopo kona ahinya. Koro gima nyalo wacho ne kata mana jo Kisumu mawinjowa kata manenowa en ni tijni en tich maber. Ng'ama nyalo gombo mar mondo mi oyaw ohala ni, ki yaw ohala ni ikaw pesa ni ikete ohala ni, ok ibi yudo lal. En ohala man nyaka duok ni yuto makare, nikech tije tetete mwatimo ka thothgi gia oko. Jo Kisumu miyowa kelonwa tije kama ng'eny kabisa, jo Migori, jo Mombasa, to nikech gikelonwa tijegi nikech gionge gi mashinde manyalo timore nade, manyalo timo tijni kuonde ma gintiego. Koro ne ng'ata kata mana kijana mantie manyalo gombo, kikibeda beda ni ina kanyo, in idol kanyo endo, inyalo temo matek imany kamoro mitime tijni. To kata ka otamore ni Kisumu kuno tijino onge kata Homa Bay tijino onge, to inyalo manya ng'ata ma Nairobi ka tijini nitie. Ji sani ji time mang'eny Nairobi ka. Kata mana wan sani wadwaro jomoko, wadwaro mamed jomoko nikech kampuni wani oseyarore kabisa, to joma wan go timo. Koro ka nitie ng'ata ma bende samoro chunye nyalo gombo, kijana mantie oko mawuotha maonge gima timo, inyalo biro to wapuonjore kodi ka, ting'e gima tijni en, tidonje kaito maisha ni nyalo bedo maber kabisa kokalo e tich mar printing kamano. Wan kama wantie wan Nairobi ka, pok wayawo branches wa kuonde mamoko, to dwarowa en ni wayaw branches kuonde mamoko. Chunywa gombo ni wayaw branches kuonde mamoko kaka Kisumu, Mombasa, to gi kuonde mamoko kaka Migori, lakini kama chunywa gombo ni wamede branches magwa en Kisumu to gi Mombasa, kech kuonde ge mwayude customers mang'eny kabisa. Koro ka udwa yudowa kama wantie sani wantie Nairobi, kamoro ni Koja roundabout. Koro kaponi dwa yudowa to ka ine machina alwora mar Nairobi, to ibiro biro kamoro ni Koja chiegni gi Moi Avenue. Kichopo Koja kanyo endo to ibo neno building mondik ni Popman House. Kichung'e a roundabout kanyo ting'iyo malo mar mwisho opposite roundabout kanyo, ibiro neno kamondik ni Koja Popman House. Popman House kiidho malo kanyo endo ibo biro nyaka second floor mar 2, ibiro yudo wa kanyo endo. Media wa kanyo idhi yudo wa e TikTok waluongore Chesi Technology ma en CHASSY, mano Chesi Limited, kanyo ibo yudowa. Then nembni wa nyaka TikTok, Facebook bende kamano, Instagram bende kamano. Koro nembni wa mag simo en 0742 52 40 42. Then machielo en 0718 06 19 12. Koro mago kigoyo to ibo yudowa sasa chakre gokinyi nyaka saa 12 odhiambo waloro tich kamano. Ohala kelo mwandu, kendo kelo mwandu maber kabisa. Ohala nigi dongruok, ohala sana ohala mar printing ni ober kabisa. Anyalo kwayo jowa mawinjowa ni girwa ni ber gidonjie kamano.
Sigana mamit ahinya kendo manigi puonj koromogi kaka pile ka wasomi. Ageno ni sigana mar John kachiel koda mar Eric omiriekni mopogore opogore e ohala michano timo kata e ohala mitimo. Pod amedo mana paro ni ma en kama bende inyalo tango e ohala mari. Koro tudri kodwa ibiro yudo wa mbui duto mag oganda kanyo Ramogi TV. Bende wantiere koda namba mar ote machuok ma en 3 Kao kamano wanende kende chenro machielo mar ohala gi mwandu. Nyinga Simfra Zokinda Elo Cleopas Oluo. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donjie viewsasa.com.